Kamachielo chenro mag somo norochore thoth skunde mantie alwora ma Nairobi ka jopuonjre madonje skunde odok pacho e kinde ng'anyo mar Sabasaba. Kaka winjo moilero wajo kanyo e sekta mar somo oywak ka koni gisebedo gi dok chien kinde ka kinde ma ng'anyo ntiere thur kae. E okinyi mang'ich gi kodhi nyidho ma olimo moko kuom gwenge boma ma Nairobi, wawuok mar go kachero kaka chenro mag somo chakore jumani manyien. Ma winjo jopuonjre obedi e skul. Walimo mokwongo kar dak ma Kibra, skund primar ma Olympic, Rangach Olor, waluchore kendo, wadonjo chenro mag somo onge skunde ni. Wasudo kendo nyaka Raila Educational Center, jopuonjre pod nika mak mana ni thoth gi osewuok kendo dok pacho. Skunde mamoko mag ji giwegi, bende alwora ni jopuonjre ochopie kidam kidam. So out of the 229 children that we have, as we speak now, we have less than 70 children. Today we don't have these scholars coming because we considered their safety, depending on the area where they are coming from, the way of transporting them from their homes, from their area of residence to the school. We realized we could have a challenge, and therefore we sent a message to the parent requesting them not to bring the learners to school. Kama ne ochopo bende jonyuolo kwayo mondo mi ogolgi gidok pacho. Wengi wa wazazi ambao walikuwa napiga simu walikuwa na uoga ya kwamba walikuwa nasikia ya kwamba kunaweza kuwa na vita sababu ya mambo ya Sabasaba na maandamano, so walikuwa na hofu ya kwamba watoto wanaweza wakaumizwa. So simu zilikuwa zinaingia na tukawaambia kwamba wako sawa, lakini baadaye tukagundua ni vyema tuwatoe kwa sababu tunaona shule nyingi wamerudi nyumbani. Kinde mathoth ahinya to nyaka ne sirikand Kenya Kwanza ka otelo, ng'anyo ma osetimore osebedo ka rocho chenro mag somo, ahinya to e bombe gino makelo ng'ure kind jokanyo mag somo. Kalure kod joditoge, piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo kod migawo mar arita winjo ket chenro makare e kinde ng'anyo ma ok roch kata keto ngima jopuonjre kod jopuonj kamarach. Protest on 25th of June, education was greatly affected. And not only that, even the previous year, for the last 2-3 years, we can say that as people who are in the education sector, we have always been affected because whenever there are these protests, learning does not take place. And we have curriculum designed to cover, and therefore that one affects. And even preparation of the learners who are in the grade 6 and also grade 9, and also in the Form 4 for their national assessment. Can you say there's a lot of disruption on this issue of education whenever there are protests in the country? So I can urge the government, maybe, and also with the Ministry of Education, the Ministry of Security, and also the national government to see how can they control this issue of the protests in the country. Ng'anyo ni biro e juma mathoth skunde ikore ne penj mar loro tamni mar ariyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopiny makwan gi ok tin ne abiriyo